flood the market to affect the millers and consequently affect the farmers. Moko kuom jodak e gwenge mag Bamburi, kaunti ma Mombasa onyiso luoro mar gamo tuoche kaluwore kod pi taka mawuok e moko kuom udi moger e alworano. Gikoni thoth ute manitie e alworano ne oger maonge kod chenro malong'o, gino ma omiyo pi mochido pong'o nyaka chope manie udi, wach ma bende ketho ngima kata keto ngima jogo modak e alworano kama rach. Giseyo tend kaunti ma Mombasa kuom puodho kendo chiwo bok mag gedo aoyaye, gino ma omiyo thoth udi igero to onge kata mana odundu mag tero pi taka mawuok e chope makoro mol oko e pap. Na ni sababu yeye tu mtu mmoja ambaye ni tajiri. Watu wa manispaa wakija wakielezewa, anapiga simu, anawaambia wapatieni simu. Wakishapewa simu, anajua na watu Mombasa County, anasema Mombasa ni yetu. Unaona, kwa hivyo hakuna kitu sisi twasaidiwa. Twaomba kule juu watusaidie, wasikie vilio vyetu, haswa sana mama Nakhumicha. Wacha wale ambao wanahusika kwenye kutatua mambo haya waje watusaidie, because hii ni health hazard, kusema la haki. Watoto wanaumia, hata si watoto peke yake, hata sisi watu wazima tunaathirika. Wakati uko kwa nyumba na unasikia harufu inatoka na hujui inatoka wapi, ni sewage ambao sasa hii kusema la haki hii sasa ni maradhi ambao wanatuletea ambao hayafai kabisa. Si watu wa healthy, si watu wa municipal tunaita county, hakuna, wote washafika hapa, lakini hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Sasa hivi twalipa tu, twalipa nini? Pesa hospitali, sote tu wagonjwa. Ukiona hivyo watoto Nikipika chakula pale ndani hakuna mwenye wa kuja kula kile chakula, manake wewe utatoa pesa yako ukae mahali kuna nukasiwe nju utoe pesa ukule chakula, si unaacha pale na unaenda. Sasa mimi napata wakati mgumu tena sana.